mochangi. Okay. Condition ni ok en condition maber. Mokuongo kata king'iri wuon gi jok midak godo, and especially ji kaka wan gi nyithindo. An gi my last born daughter en gi higni 2.5 sani. Anya paro nowacho ga ni dadi anatoa pupu kwa tumbo. Koro ineno gine. Koro teka na wuok kanyise na dhi hospital. To the first question mopenja eni dadi umefunikwa tumbo imeacha kutoa choo. Koro ineno ka yani gimora ilano miyo chando pachi. Alafu kupogre gi mano an bende kaka dhano. Ler mari kaka dhano cha. Sama giwuok kata ne kech kae to chunyi chido kata gi chiemo nikech en choo. Ok na dhi choo kawaida kaka ji dhi choo cha. Na dhi choo gi kar kae. Koro gini ok en experience maber. Ochi mokuongo chandruok mar ariyo ma en godo ni sama gini wuok iwinjo rem kabisa nang'o nikech choo wuogi kama ok onego bed ni owuoke. Then kitimo makosa, kana timo makosa machamo gimoro kaka watermelon, koro ineno kothe ka kodhi cha ing'eni gicha duong' to koro koriore koro korire tino ka gini wuok gi gini wuok gi remo. Then another thing, kuponi abudho kapok achamo gimoro ni adenyo, koro gima wuok onge, koro remo ema koro wuok kar kae. Koro ok ne experience maber. Okay, sama survivors odak gi chal machalo kama, un kaka IMLU ukonyo gi nang'o? Ukonyo gi